Wadhine mbele ni kweth makwedo piny owacho koro otuo ni sirikal kod IEBC chano kwalo ombulu ma ichano bagi tich ang'wen mar juma ni men kiny. Kweth no kotelne gi Kalonzo gi Rigathi Gachagua olero ni piny owacho oseketo ikruok mar neno ni yiero ma tich ang'wen no orochore mokalo. Wadhi mbele gi Eric Owenga mamiyo ler mar wachni. Seche manok kende to yiero madundo chakore e thuru ka e kuonde chung' od bura auchiel gi kaunti ma Baringo e lemo mar Senate. Kweth makwedo piny owacho koro owuok oko mar chiwo ywak margi e ombulu ma tich ang'wen no. Kalonzo gi Lange kamoting'o mane en jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua gi Eugene Wamalwa lero ni giseyudo maling'ling' ni ombulu ma tich ang'wen ahinya to e kar chung'ro ma Mbeere North, Malava gi Magarini ibiro kwalo. IEBC has given ballot papers to government agencies that have been pre-marked, and the officers in civilian, their work is to figure out how to get the pre-marked ballots into the ballot box. In Mbeere, for example, Mbeere North, 15,000 pre-marked ballots are being distributed now in a hotel 2 kilometers from every town. Na njama hii ni kwamba hawa wahuni wataanzisha fujo wakiwa chini ya ulinzi wa polisi, na polisi wataingilia kati kujifanya ni kama wanatuliza na waweze kusimamisha pigaji kura katika sehemu hizi tatu ambazo serikali tayari dalili imeonyesha watashindwa. Compromised IEBC officers and clerks are expected to use that chaos to stuff ballots. We saw this pattern during the Gen Z protests, where police did not stop goons, but actually enabled them. Jotelogo nolero ni piny owacho ka otudore kod duol mochung'ne yiero e thuru ka IEBC koro dhi nyime mar neno ni kinde yiero ahinya to Malava gi Mbeere North jolar kombe mag UDA ema biro yombo obalo kod dwaro mar jolut ombulu. Yetu leo ni kuambia Chairman Ethekon na Commission ya IEBC ya kwamba wana nafasi nzuri sana kuonyesha ya kwamba hii ni tume huru. Thereafter, the police will arrive and keep peace, and things will go back to normal, and then the voting will continue. By that time, the pre-marked ballot papers will have been in the ballot box already. We are therefore saying, and the CEO of IEBC, Marjan, is in Mbeere North himself overseeing that exercise. E yiero matich ang'wen no mabende ikruok mare nosetieki chuth, piny owacho mana kaka riwruok makwedo piny owacho oikre motegno maneno ni jal magisiro ema oyombo gino ma oseketo lwasi mar siasa maliet mokalo. The desperation of this regime is obvious to all. They are hanging by a thread. The writing is on the wall. The die is indeed cast. No amount of public money, no deployment of police, bullets or tear gas, and no intimidation of opposition leaders and supporters will succeed. Wapiga kura, supporters wetu, msiogope, mujitokeze. Tutakuwa nanyi kuanzia usiku wa leo hadi usiku wa kesho, kura zikihesabika. Mokuom jotelo makwedo piny owacho kamoting'o gavana ma Trans Nzoia George Natembeya ne osomo majorit margi kaluwore kod tulo ma yande omuoch kinde kisera mag ombulu e kaunti ma Bungoma. Ka riwruok makwedo piny owacho chich ni mago duto gin mana chenro mageto bwogogi. Not just Natembeya, but I'm aware that a number of VIPs on both sides of the political divide, their security have been withdrawn by the National Police Service because they have the National Police Service have a report that their officers or the officers attached to them are involved in criminal activities. Jolony e weche mag siasa e thuru ka lero ni duoko mar yiero madundo matich ang'wen no biro nyiso kit siasa ma higa 2027. Emomiyo jo siasa madito e thuru ka omako siasa masani motegno kama. E seche makoro wenge ng'iyo duol manyien mar IEBC mondo bi obag yiero madundo yo man thuolo. Koro seyo wuok mopogore kuom jotelo makwedo piny owacho ka giwacho ni piny owacho kokalo IEBC ni kod chenro maling'ling mar kwalo ombulu matich ang'wen. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.